Migao mar lweny oyango ni kepo mar jolweny ochakore ayanga e counties duto 47 kendo biro dhi nyime nyaka tarik 25 mar dweni. Kaka Walter Nyambaga leronwa, jatend migao mar lweny Soipan Tuya okoni ofwamb kich DCI kod duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC dhi luorore e chenrogo duto mar menyo mibadhi. Oloso log tich mar lweny DOD e boma ma Nairobi. Jatend migao mar lweny Soipan Tuya oyango ni kepo mar jolweny ogweng'weche ayanga e counties 47 duto chenro madhi timore nyaka tarik 25 mar dweni. The recruitment exercise is meant to help the KDF replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, the DCI, the EACC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Migao mar lweny oyango ni onge mibadhi mibiro tim ni mar ofwamb kich kata DCI, to kod duol mar rango mibadhi kod timbe mag bidhruok EACC dhi luorore mar menyo akupe moko manyalo chwalo asoya kata mit bilie ne jodito mondo sonegi jogi. Wach magikoni koponi obiro yudo ng'ato ma ojuki to biro fwenyo gimomiyo pong' mogo nyaka tim mana mogo. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open. Magitimore kinde ma chenro no dhi nyime counties duto makaluo kama yawuowi gi nyiri onyiedhore oko e county ma Homa Bay mar temo hapgi. So far, the exercise has been conducted without any issues since morning, and we are still progressing well. So I can report that the exercise has gone as per our expectation. The candidates turn up in large numbers, and they have undergone all the parameters. So far, we still have some few examinations that are yet to be done, and we hope that we'll be able to conclude in time, and those who will have excelled will be enlisted. Basically, it's doing recruitment to fill the vacancies that are required in terms of technology and also in terms of the skills. Jende ethal, kendo igoyo gi kogne awinyo margi. Irango bede gi koponi gi gorore kagwata. Ipimo bor margi mar ng'eyo koponi moko kuom gi nyalo romo kod taya mar othunga gi nyiero. Kod rango koponi gin rofuoge. Kata koponi ne osemuk leke gi dhao kata masira. Piresap bende ei temruok godo ni mar nyau kata yom nyathi winyo ne onge thuolo e kepo mar lweny. We don't encourage and we don't accept any kind of induction so that you can join the military. It is an open exercise, it is merit-based, it is free, it is verifiable. Walter Nyambaga, Ramogi TV.